milimo ya usiefayu ine milimo ya wendo la zaru jalime waningima wani mwandu ine mamidu Janeno Malulu TV chunya go Nyasaye kamano kumukinyi maber matich ariyo ma Jehova loso mondo wachak warad kodi mondo wawuo wach Nyasaye sani kudu kinyi. Oken longo kata oken tekowa kata riekowa mondo ayudore ka wangima to en ng'wono mar Nyasaye. Memo miyo ber mondo wago Nyasaye kamano kudu kinyi thuolo moloso. Kapok awuoyo nitie wach ma somo e mamondiki Daniel 5:1 som kod janeno muma wacho niya wi muma wacho ni weche mondik e kor ot. Muma wacho niya e ndalo loch ruoth Belshasha ne orwako jodongo 1,000 e sawo maduong' mi nometho kodgi. To kane gimetho, Belshasha nogolo chik mondo okel kikombe gi tewni mag dhahabu gi mag fedha mane Nebukadneza kwar mare ogolo e hekalu man Jerusalem. Nodwaro ni en gi jodonge kaachiel gi monde kod monde mamoko ometh gi gigo. Kamano nokel kikombe gi tewni mag dhahabugo mi giduto ne gimetho kodgi. Kane gimetho kamano ne gipo nyiseche molos gi dhahabu gi fedha gi mula gi nyinyo gi yien kod kidi. Eka ne gipo ka lwet dhano othienyore mochako ndiko e kor ot machiegni gi kama ne taya lielie. Kane ruoth oneno lwet dhano ka ndiko kamano ne obet mamor mi chunye ochandore kendo dende ujuol ka chongene tetni. Ne ogoyo koko mondo oomne ajuoke kendo kane gibiro nowachonegi niya ng'ato ang'ata manyalo somo ndikoni mi nyisa tiende to narwakne law ruoth mariek kod thewni mar dhahabu mar duong' e tung'ne kendo nobed jalupna mar adek. Jong'ad ni ruoth rieko duto nosudo machiegni to onge ng'ato kuomgi mane nyalo somo ndikono kata mane nyalo nyiso ruoth tiende. Kane ruoth Belshasha oneno kamano, luoro nomake ahinya mi dende omedo juol marach. Jodonge bende nodhier nono. Janeno Malulu TV chunya go Nyasaye kamano mar ndekti Jehova maduong' mar nyalo kumukinyi maber maruoth chako maruoth loso mondo chak warad kodi mondo wawuo e wach Nyasaye. An madwa wuoyo kodi kudu kinyi giluonga ni Pastor Benedict Oganyo awod Ugenya kamoro ni Ugunja e gweng' miluongo ni Hawuoto. Awod Mama Mary Awino gi Peter Oganyo kanye monyuola. Nyasaye notimo na warok mar chuny ka okan ng'ama long'o noloko nyinga. Nyasaye no en Nyasaye majahono. Alemi kanisa mar Holy Home Church of Christ motel ni kod wuora maluora ahinya Apostle Peter Chienga manuod Homa Bay e gweng' moro ni Kagan piny Onanda. Kiluwe kod Bishop Leonardo Dongo manuod gi Makala. Atiyo tich Nyasaye piny Dandora, wan Dandora Joivila. Kichopo Dandora Phase 5 Joivila kanyo kichopo to ibro yuda kigo namba na ibro yuda kanyo. Janeno Malulu TV wach madhi wuoye e wach mondiki mano e gima wuoye sani kudu kinyi ka ruoth omi thuolo to kako semiye thuolo mondo arad kodi ka ruoth omi thuolo jawinjo ani kaw time ni matindo mondo mi bed pinja neno mondo wawuo kodi e wach mondiki. Mumalero ni kinde moko ne nitiere ruoth mane iluongo ni ruoth Belshasha. Ne en ruoth ahinya kendo ne en ruoth mane kod chia. Ne en ruoth ma dapime kod pinywa ka kod ker marwa Uhuru Kenyatta. Ne en ng'at mane ni kod luor ahinya kendo ne en ng'at mane ji ne gidhi ire oyuma kendo ne en ng'at manoluor kod jotelo mano
norite. To gima duoga wuoro ni mumacho niya ni chieng' moro Ruoth Belshaza noloso sawo maduong' ahinya. To sama noloso sawo to noluongo jodonge kendo noluongo nyaka osiepene, noluongo nyaka monde kaachiel kod nyithinde mondo mi gibede sawo. No malero niya sama ne gibedi sawo kamano nogolo chik mondo mi okel tewni mag dhahabu kendo mondo mi okel kikombe, mondo mi okel gik mabeyo manoka nikech en sawo ma very special ahinya mane Ruoth Belshaza noloso ni joge kaachiel kod osiepene. To malero niya sama ne gimetho sherehe ng'ang'eya kama time sherehe kaka mor jabetie kendo ji jamiel ahinya ka gipako nying jatelo manoluongo gi mondo gibede sherehe. Mano ne nitiere sama ne gitimo mano kendo jomoko mane kong'andao noseromo wigi to bende ne tie budho kanyo. Ji ne miel kendo ji ne sherekea nikech en sawo makende ma Ruoth noluongo gie. Apako Yesu Simba ja Nazareth omuga ruodh ngima emokela ka mondo mi owuo kodi janeno, mondo mi owuo kodi kod okinyi sani kuom wach moro mineno kondiki matek. Iseteme kod pesa, iseteme nyaminwa, ok inyal nyale nikech en wach ma ionge rieko kod mamlaka mar ng'ade. Apako Yesu jabura mahono, ajabu ruodh ngima emokela mondo mi anyisi niya nitiere buche moko, nitiere weche moko manondike dala moro ma gin ok ginyal wuok kata tem gang'o wadwa. Buche go ok nyal wuok, weche manondik go. Mumacho ni seche mane gimetho kamano to lwedo moro nothichre e but taya kama ne taya meny ahinya. Yien jachien kadwa tiyo to tiyo kama neno. Apako Yesu Simba, yien Yesu ja Nazareth nyalo timo ling to bang'e ji biro neno ka Nyasaye osetimo. To jachien to en gima timo en kod teko mondo mi okud wiyi. Ma muwacho niya sama ne gimetho kamano to kama ne taya rienye ema Ruoth wasigu nobiro bunondiko kama ne ler nitiere kanyo ema wasigu nobiro bunondiko. Apako Yesu Simba ja Nazareth. Mumalero niya lwete dhano nothinyore koro kuta kama ne taya nitie, kama ne Ruoth nitie bende time sawe to lwedo nothinyore kuta. Mumacho ni lwedo nondiko weche moko kanye madwa mondo mi owuo jawinjo watasome mabor to kama dwa mondo mi owuo to en wach mondiki. Mumalero niya Ruoth nogolo chik mondo mi omany ng'ato manyalo loko tiegi mondikno nikech kata Ruoth wuon ne kanyalo some dhok manondikego nikech ne en dho wasigu Satan. Kata Ruoth wuon Belshaza ne kanyalo somo gima nondikno. Apako Yesu Simba memo me abiro mondo mi akoni niya samoro nitiere wach moro mondiki e ngima ni owadwa, samoro nitiere wach moro mondiki tiji nyaminwa, samoro nitiere wach moro manondiki ot midakieno, samoro nitiere wach moro mondiki anyuola mi aeno. To en ang'o manyalo golo wachno? Kak Yesu Simba ja Nazareth muga emen kod teko. Mumacho niya kata juoke wachne notamo, jolop Ruoth wachne notamo mondo mi gilok ni Ruoth gima nondiki. Memo kata sani owadwa nitiere wach moro, nitiere neno ma ani kodo gima notimre die dalawa ema dong' mondo mi apim ni owadwa kata nyaminwa kami beti miwinja minenano. Nitiere wach manondiki parura ma wiye kan wil nyaka sama wuoyini ne en wach manondiki ne ginitie gima ne timore dalawa. Nondiki ni onge wuoyi kata nyako mane dogo kod gir lwete e parura. Mano wach manondiki wasigu nondiko bokete muhuri maonge ga jal mane nyalo golo. Wachno notimore kuom wuora manonyuola Oganyo Mawuora sama notiyo piny Kisumo. Noduogo dala gotieno kabo bet laro nikech ne dala mar dhier maonge gima ber mane nyalo ne wabet oko kawa chiemo kod dwe. Taneno wuonwa ka noduogo koting'o jwala moro marateng', noduogo kod mukate kendo manoting'o jwala. Seche ma noduogo no tich norumo ne piny Kisumo ka waindi, noduogo kamano kod lwete nono. Wachno nodhi adhiya omera malo maduong' ka nowuok dala mondo obi piny Nairobi. Nobiro gono manyo tich noyudo, sama noyudo tich adiera notiyo tuo nogoye manokowe dala kaonge kata gir lwete manobirogo. Mano nodhi kamano. Omera mar ariyo be notiyo piny Gatanga kambi miluongo ni Tamfid maduong'. Tich norumo ne ghafla noting'o sanduk mar lewni kaachiel kod nyithinde nochomo go dala onge gir lwete manodok go dala ma ng'ato ne nyalo neno. Mano nodhi kamano. Omera mar adek mar luwe sama ne liel noyudre dalawa ne wawuok adiera nwadhi e liel. Sama ne waiko yuora ne wadhi kanyo kod omera. Kane wachopo kanyo omera notamre nok oduog dala. Mano nodhi kamano. Adiera noduogo landlord nouso gik moko mondo mi ochul rent. Nodhi kamano lwete nono. Adiera kane adong' e piny Nairobi kenda wasigu mar tuo nobiro bogore ngimana. Adiera osiepe kaachiel kod anyuola nouso mwanduna mondo kaka inyalo kowa dala. Adiera ne giuso bade gikete e gari bade kowa dala. Onge gir lwete manadogo to gima naduoga wuoro
dalawa sama na donjo dalawa ugenya piny Ugunja. Minwa nonena to noywak adiera buchuro pi wang'e. To nokoywago tuona to minwa noywago dhier. Ojo nang'o mano otimre dalana ka. Mano wach mano miya paro diere kana winjo ni nitiere wach moro minyalo ndiki. Na paro ni nitiere wach mane wasigu ndike dalawa. Nonge gima ber ma wuoyi biro akode piny kapango. Chieng' mana paro wach no kod chunya. Achone dire Jehova nang'o manyalo timore matek. Mokinyal golo Yesu simba. Mano wach mana paro kod chunya. Awachone diera kana nitiere wach mano ndiki dalawa sani. To Yesu ja Nazareth ni kod teko mar rucho. Muga no nobiro nomako bada. Na wachone diera biro rucho wach mano ndiki di dalawa. Na rucho wach mano ndiki nonge gima gin lwede ma ng'ato nyalo donjo kod dala. Sama na fwenyo wachno. Na wuoyo kod Yesu ja Nazareth. Wachone Jehova kisewara. Ero mondo miya teko, mondo miya muko sike, mondo miya muko weche matek mano ndiki. Die dalawa kano ndiki kod chuma, kano ndiki kod kalamu mar wele ding ruoth. Nyalo rucho kata sani Omuga ja Nazareth no. Miya biro mondo miya wuok kod janeno mar lolwe. Nitiere wach moro minyalo ndike dala. Nitiere wach moro minyalo ndiki kamitede. Nitiere wach moro minyalo ndiki katitiji. Nitiere wach moro minyalo ndiki kamiwuothe. Nitiere wach minyalo ndiki kata kama midakie. Nitiere wach moro minyalo ndiki. Wach no nyise temo kod nyalo. Wach no nyise temo kod teko. Wach no nyise temo kod lemo. Mondo mi golo wach mano ndikino. To kata kama ne otamore, mumiya biro kudu kimra kurinia. En ng'at achiel kende miluongo ni Yesu simba ja Nazareth. En men kod teko kod mamlaka. En men kod teko mar rucho. Wach mondiki, haleluya. Apako Yesu simba ja Nazareth. Umugano mno miya wuok kod janeno mar lolwe. Ere wach mineno kondike ngimani kanyo. En wach mano ndiki. Samoro kata tich minyalo tiyo. Mano wasigu no ndiko. Ni tich tibiro yudo wadwa. To tijno kunyalo konyi. Samo wasigu no ndiko dhako. Ni chuoti ni yudi. To dak to onge. Miyo kata sani king'ia. Kata sani kaminena no nyako. Nyise okendi kwikonu pogore. Sani wuoyo kodi ni. Isetedo ni chwa birio. Kata midako rono bende. Paro matedo madako de onge. Wasigu nyose biro bonyose ketho. Sasa minene wangi. Tinyalo neno kudumni gik mopogore. Nikech no ndiki. Ni chuoti ni yudi. To dak kono to onge. Mumiya biro sani kodu kinyi. Mondo miyangusi niya. Nitiere Yesu ja Nazareth. Manyalo somo gima ndikno. Mane osetami somo no wadwa. Nyise teme kod juoke. Mondo miyo somo wachno. Mano nyo onge. Nyise teme kuom jolemo. Nyise wuotho nyaka kuom jonabi. Nyise wuotho nyaka kod kitamba. Nyise wuotho nyaka misuma. Mondo miyo lokni wach mondikino. Kata mano nyo tamre duoko nyo onge. Nitiere Yesu ja Nazareth mabiro kudu kinyi. Adwakoni ni Yesu no ni kod teko. Onyalo rucho weche mondiki. Obed man weche chieno no ndiko. Obed man ondike dala moro. Obed man ondike kar tijo wadwa. Yesu ja Nazareth ni kod teko. Onyalo rucho kata sani kiyie. Nikech en kod teko kod mamlaka. Wach mineno manyo tekno. En daki motamore. Nikech dak wasigu no ndiko. Nitiere sema no uchako keny. Usamono utima arus maber. Samono utima arus e kanisa. Sijino sherekea. Jino to ng'ani to do dhako. Jino to ng'ani to do dichuo. Biji nogo muhuri bagwacho niya. Dak to gini daga dira wang'ni. To kata kamano. Samani jogi wuoyo. To wasigu bende wacho niya. Oyo. Nitiere weche manege ndiko. Itoke kenyu kanyo. Memumiyo kata sani kodak. Okunyal dak kod kwe. Onge twe monyalo neno odu. Onge gima ber monyalo neno. Nikech wasigu nyo wacho niya. Ni dak to gini dagi. To kata kamano. Kwe to ne onge. Mano wacho ni wasigu ndiko. Bogo muhuri no onge maber ber. Mabiro timore apako simba. Apako Yesu ja Nazareth. Obiro loro muga nange. Otiep Lazaro no. Onyalo donjo dala. Bobiro ket mupango. Obedo weche manyo nyose ndiko. Obedo weche manyo nyose wuoye. Yesu no kobiro kata sani. Omuga no nyalo ketho teko. Mar wasigu Satan. Obedo weche mano ndiki. Edi dala unyaminwa. Obedo loro. Emano ndike dala. Nonge dhako. Mabiro nyolo nyathi. Batinge bade. Mano wasigu no ndiko. Bogo muhuri. Bo wacho ni mato gimosendiko. Onge gima ber. Majogi biro neno. Onge gima ber. Mabiro ai lwetgi. Onge gima ber. Madichuo biro yudo. Kati nyalo tiyo piny Nairobi. Sama itiyo piny Kisumo. Nyalo tiyo matek. Nyalo sama itiyo nyaka gotieno. Mondo mi ger dalau. Ok nyalo gerore. Nikech wasigu nowacho niya. Ti. To gedo to onge. Mano ne ginyono. Bagi ndiko piny. Bagi kete muhuri. Gwacho nongo kata timre. To Yesu ja Nazareth kubiro. Umuga ja paradiso. Onyalo ketho rieko. Mar rieko. Onyalo ketho rieko. Mar wasigu Satan. Sama nodonjo dala Lazaro. Odo ka Lazaro noseiki. Onindo dala ng'wene bur. Mane ka gin koyo. Hoja puonji leo. Kodi janeno. Yesu no poko leo. Dhane manyalo leo. Obedo weche manondiki. Mago mane tek. Masami gi dala nondik nukue. Okano bede dala no. Sasa murome dala. Hen lwen kod dhao. Sasa murade dala. Hen lwen kod dhao. Upange mayuare. Nikech ang'o. Mana wach manondiki.
kinde mane wasigu norame die dala matek machal nade kata ang'o matimore nitiere Mungu ja paradiso jal mosebiro kodo kudu kinyi sane onyalo rucho wach matek mane osendike dala wadwak sani mawuoyo ang'o mineno kondike dalau en dhiere mondiki mane wasigu nondiko makata ni chuo tiyo to ok nyal loso dala nikech wasigu nondiko nonge gima ber mabro donje dala no chuo nyolale kongo nikech mane manondiki apako Yesu simba ang'o mineno kondiki idier odi kanyo dhako ang'o mineno kondiki idier dala ukanyo wadwa ang'o mineno kondiki idier tiji kanyo nyise temo kod rieko kod ng'eyo mondo mi ya buche mondo mi ya ifwen tie weche manondiki mano nyotamore nikech ang'o nitie kendi kod riekoni kod ng'eyo mari nitiere Mungu kawuono ja paradiso no en kende bakobiro en kod teko onyalo rucho weche matek onyalo rucho mupango mag wasigu onyalo rucho teko mag wasigu Satan onyalo rucho weche manyondiki kata nyondiko wadwa nonge gima ber minyalo nwang'o kawuono koni niya nitiere ja Nazareth Mungu ja paradiso obiro rucho weche manondiki kata gibed buche manie court Yesu nyalo rucho weche manyondiki kata gibed weche machal nade mwasigu nyosibirogo mondo miondiko wadwa Yesu ja Nazareth no ubiro kod swane en kod teko en kod mamlaka onyalo rucho wadwa ka in kod yie ka in kod geno ni Yesu biro apako Yesu simba ja Nazareth mumacho nbe sasa nogo wange ukuta no neno weche manondiki kanyo to kata kamano ne konyal somogi memo miyo wadwa nitiere weche manyondiki dala usamoro weche gonyotamu usomo nitiere weche nyathiwa manyondiki odu samoro weche gonyotamu usomo omiyo sa unsiko kuyware nikecho kunyal somo gik mane wasigu nondiko nikecho kunyal somo weche mwasigu nondiko nikecho kunyal somo gik manyondike dala nikecho kunyal somo gik manyondika tiji koni kawuono niya nitiere jasomo mang'ula iluongore jabu ja Nazareth en makodonje dala onyalo somo weche matek onyalo somo gik moko manyotamo dhano somo onyalo somo weche manyotamo juoke somo onyalo somo weche manyotamo jondagla somo onyalo somo weche manyotamo father somo onyalo somo weche manyotamo bisobe somo Yesu no kende en men kod mamlaka Yesu no kende en men kod teko apako simba ja Nazareth Mungu no sama nodonjo e dala ugenya sama nodonjo piny Ugunja no mako bada no rucho weche mane wasigo ndiko maglwenye magdao mane ni paruora Yesu no rucho magdhier mane ni dala Yesu no rucho apako ja Nazareth no kata sani owadwa alija wuyo kudi ni nana dana Yesu mane rucho weche magtu mane ni ngimana adiere ne kenyal tieko dwe kapoko laje hospital to sama Yesu no donjo no mako bada ja Nazareth na kono ni hawa kono bado mromi goni en wasigu mar tuo mane ngimana Ruth no golo no ketabedo mangema memo miyo gole sani owadwa kamina nano obro lamo kudi Nyasaye wach mineno ka tekno wach mineno ka knyalere bro nyalore kawuono nyingi Yesu simba ja Nazareth kiyie kuom Yesu e wach manyondiki e dier dala ukanyo nyusetemo kod ng'eyo e wach manyondiki e dier keny ni kanyo samro wasigu nondiko ni dhako tini daggo oyo to gimitero kod gi dhako tonge memo bisetemo hodwa samni temo matek chunyi to ndiri midhi to kinyal timo mano nikech wasigu nyoramo gotamore nitemo tini tem inyalo tiyo matek apako Yesu rabi ang'o mineno kanondiko wadwa emono mdumia gol kodi sadi kudu kinyi wach mineno ka kinyalere no emo miyo Yesu ora kodi sone mondo miyo koni niya biro nyalore kawuono ka ng'ato mako yie ka ng'ato chomo Yesu wacho ni Jehova nitiere asetemo go dalawa naneno ka nitie wach moro mondike dalawa ka asetemo mondo miyo gole kata kamano kanyal asetemo kod pesa ji osechamo pesa na ji osemiya advice kopoko konya nondike paruora nonge gima ber manyalo Yesu nondike paruora nonge gima ber mwanyalo neno nondike dalawa nonge ot maber mwanyalo gero nondike dalawa nonge dhok minyalo kel minyuomo wanyako maska wuono nyiro lokore gago pamo e pitonka chuonga ginyalo wilo ukinyi kudu dhiambo kikakwa wuono kinene gimoro kinyi nene gimoro hoy nyithindo hema ginyuolo upongo dala kawuono gokinyi nitiere dhako manyalo manyo Jehova nitiere dichuo manyalo manyo simba hotni kata tek to piny ong'eya kata Yesu wuoyo Yesu nyalo loko gima jondiki nyalo loko ucha jogweng nyalo wuoyo ka gineno gik motimore dala jogweng nyalo wuoyo ka gineno gik Yesu timo Mungu ja paradiso en kodonjo onyalo loko weche en kodonjo onyalo loko jataro
manondiki ene kende emen kod raba onyalo rucho gimondi kod wasigu onyalo rucho gima Satan ondiko onyalo rucho gima dhano manyondiko Yesu nyalo rucho kata sane ang'o matamo loya ang'o matamo Jerusalem beneno kaditiere wach moro manyise temo dhako mondo mi temo kod ng'eyo mari kata kod loyo nyopo kirucho apako rabi gima jachien ondiko mano notamo Belshaza jal maruoth mapiny oluoro hada pime kod Uhuru mar Kenyatta piny Kenya waka gimotame en ng'ama nyalo Yesu kende emen kod teko iluongo niya jal mamalo chutho en kod onjo wasigu nyalo ko kagikoro Jehova ang'o midwaro kuomwa apako rabi ene mano rucho mufu mane ni kuom Bartimayo ene mano rucho lor mane ni kuom Ana ene mano rucho obedo wach machal nade dichuo kod okinyi obedo wach machal nade dhako kod okinyi manyise temo kod ng'eyo kod lony kata kamano nyopo kido duoko kawuono koni niya nitiere Nazareth jal man kod duoko kawuono koni niya nitiere Simba jal man kod duoko onyalo rucho weche manyondiki kata onyondikigi kod kalamu mane kata nyondikigi kod welding kata nyondikigi kod simiti kata nyondikigi kod lwedo motimo chuma koni niya nitiere lwedo motimo chuma kawuono kod okinyi olo chumete kata obed nade nyondike kod welding mane kata nyowang'e kod ukuta kata nyowang'e dharangach sama jikalo to dhano somo gima nyondiki dala moro sama nyondike kod nukta madongo sama dhano kalo dhano nyalo somo gima nyondiki dier odi jathiwa sama dhano biro dier odi kanyo ginyalo somo wach manyondiki sama ji obiro dala ukanyo ginyalo somo wach manyondiki bang'e gidok kagigoyo mbaka giwacho noyo majado biro timore akoni niya wasigu wigi biro kuot kawuono kod okinyi dhako obed nyithindo molal Yesu nyalo duoko mano nondiki kawuono gokinyi ang'o mineno mok nyalo neno kawuono gokinyi ang'o mineno ma wasigu nondiko kawuono gokinyi ang'o mineno manondike dala kama nonyuol yathiwa wachno nondike kama nokendie neno kondik wach ji oseran nikech ang'o wach manondiki kawuono dichuo ka Yesu ya opachi obedo wasigu mar kong'o ema nyondike dala Yesu nyalo rucho obedo wasigu mag dhau ema nyondike dala Yesu nyalo rucho apako rabi Nazareth obedo biro mugano ang'eja paradiso samo donje dala onyalo ketho mpango mag wasigu Satan samo donje dala onyalo ketho rieko mag jorieko samo donje dala apako rabi Nazareth Yesu no samo donje dala samo no donje dala wora koganyo Yesu no timo ono jabuno no loka poya sama ni gine wuyo kuma ne okanyale chango nikech wasigu mar tuo no gorenge mana sama Yesu no donjo amina no mako bada kata kawuono gokinyi Yesu nyalo mako badako ka ng'ato yie kuom Yesu ona neno ka nitiere wach moro mondiki muma wacho niya Belshaza sabado neno wachno manondike kuta sama ne kod ruodhine mor no rumo iwinjo wadwa kana dichuo iwinjo dhako sane mor nyalo rumo iwinjo nyathiwa sane mor nyalo rumo iwinjo wadwa sane mor nyalo rumo kineno weche mondiki edier odi samoro in samoro kinyalo neno dhane manyalo ng'isi gik matimore ngimani dhane manyalo nyisi weche mondiki dala dhane manyalo nyisi momiyo biro kani kod okinyi mona koni niya nitiere Nazareth jal mamalo chutho en bende kod duoko onyalo rucho weche manyo wasigu ndiko onyalo rucho weche manyo ji osewuoye ang'o mineno kate muma wacho niya ni Belshaza no omo ruodhi no omo jondagla no omo juoke mondo mi olok weche manondike dala kata kamano ne ginyal loko nikech ang'o ne gionge teko kod mamlaka mar loko mano momiyo kuni wadwa isetero pesa isochami pesa samro jo kitamba osewudi magalagala ne ginyalo loko ni weche manondike dala ukanyo oya kuni niya jal mamalo chutho iluongo ne jaburuodh ngima iluongo ni Yesu Simba Nazareth ukewujo Yahudi no kende ene men kod duoko ene men kod mamlaka onyalo rujo kada sane kod okinyi nyathiwa kaini kod yie romdo mi manya yie romdo mi manya yie kana nyonde kigi chalade
ose kata jinyo ose wuoye kata jinyo ose nyiere kumeche manyondike dalau kumeche manyondike dir odi kumeche manyondike keny mari kumeche manyondike tiji Yesu no nyalo biro ang'eda paradiso no obiro biro kada sane wadwa lamo kodi Jehova kamine no katek nyathiwa wadwa lamo kodi Yesu malo kamine ni bende no gaga chongi pingi nyalo goyo kada kinyalo mulo TV to mondo mi mula Yesu no golo si matek manondike dalawa kada sane wadwa lamo kodi Yesu ene jal mawinjo iwinjo dhako irminana no wadwa lamo kodi Nyasaye ene jal wenyo malo wadwa lamo Yesu Simba awinjo teko mar Nazareth no awinjo teko mar Yesu Simba osebiro kod raba odwa rucho weche manyonde kenge madhako osebiro kod raba odwa rucho weche manyonde kenge madichuo Reverend Ayubo uko amalo jatego wadwa lamo Yesu Simba Bishop Leonard Modongo amalo jatenda wadwa lamo Simba wodi Juma Kabonyo amalo kod sane wadwa lamo Simba ere Samuel Modowor amalo jatego wadwa lamo Simba aneno dhako moro manyondi kweche noko nyada kod dichuo aneno dichuo moro manyondi kinyime noko nyada kod dhako ere jolwenyo amalo Nicholas wod Nyandiga amalo kinyi wadwa lamo Simba awinjo teko mar Yesu Nazareth awinjo teko moro mugano Pastor Peter Ochienga amalo jatenda wadwa lamo Simba awinjo teko mar Yesu Nazareth hero kamano kula kabintieno kiyalo mulo TV no mula wadwa lamo kodi Nazareth hero kamano Yesu Simba hero kamano muga hero kamano Ruodh ngima asebiro nyimi Nyasaye maduong asebiro nyimi nyimloch asebiro nyimi rateko asebiro nyimi omuga nitiere dichuo nitiere dhako manyondi kweche mokinyime okonyal golo Nyasaye osetemo kod nyalo osetemo kod pesa kawuono Jehova yine minyalo amalo mondo mi ruch weche manyondi kenge madhako yine mani ruch weche mag tu mag dhier maneni dala wora yine mani ruch ratego jowa ni kelo gik maonge no benti kada sane ne dhako ni Jehova ne dichuogni asekete dweti asekete jatego asekete animal be mondo mi pande gine loch kod nyalo nasema du marendete agero jatenda Peter Modo chingil lweti kachiel kod Bishop Leonard Modongo umre gi Nyasaye maduong imigi fwenyruok mang'eny no gichung kod Jehova agero sema Matus Madowaga iludi Nyasaye madu marendete kachiel kod Vincent Majaode gi Nyasaye madu maranyalo agero sema William Oteng iludi Nyasaye kachiel kod Zainabu Majaode umna uda sebo do Jehova sama pinte kamaruo wewe numio ndeni Jehova mulo tiumna sudu malolwe umna gi Nyasaye maduong gi duto gina loch kod nyalo iket studio ni Jehova muno mebed winje piny ngima ikete international muno jogi okonyre kokalo kuom injili miyalo Ruta kitu gi lweti umna Reverend Ayubo uko asekete lweti ratego ingie Nyasaye madu marendete muno miyo neni Nyasaye maduong umna Josephat Nyasaye modu nyakach Nyasaye kutilo lwetivi ume chiele one loch kod nyalo japunyi umna dhako Josin manyara sumbi manongetna Nyasaye madu maranyalo muloti umna minwa nyal lego kachiel kod oganda mawora Nyasaye sama piny tek magi kuyo Jehova gi ywak Nyasaye maduong kagi ywago plestra Nyasaye gi gine loch kod nyalo mulota keto familia maro wadho kantiere pinya lego ilweti Nyasaye maduong sama piny tek magi ywak Nyasaye gi ywago dhako plestra ma jawdo wadho Nyasaye mano jawdo nerana mosere ne pinya lego ruothe piny komenya rabar asekedo ne familia ne lweti gi Nyasaye maduong maratego gine loch kod nyalo amna kichukoro ting nyingi malo anagonero kamano ruotha lamo kagene bro timo to mane happy ngeso krodwa ero kamano janeno Malolwe TV an mana wuoyo kodi iluongan Pastor Benedict Oganyo Nyasaye no timo na ngono mondo muwo kodi kodo kinyi alemi kanisa ma Holy Home Church of Christ mantiere piny Dandora Joy Villa kichopo Joy Villa kanyo gochna gocha ibro yuda abro mi namba na mar simu mondo kantiere wach ma wado mdo lami kod Nyasaye gochna ibro manya wabro yudore mdo lam kod Nyasaye takwayo jo wadoa man kod wach kike flash ket credit tigo sim wabro wuoyo kodi jo aneno maglolwe mang'eny mose gochona okanyal tajo utejo wadoa utieno maru singa Nyasaye mdo miyugedhe ahinya nyichwa lamo Nyasaye kawe chiteke kod Nyasaye no pod bro chung kodi ung'eny mo okanyal tajo u piny nyose yawre jo Mombasa very soon abiro Mombasa jo Kisumu wabiro very soon mondo mi walalre kuom weche nyocha udwara ruoth koloso thuolo abro biro machiegni mondo
wapuonjre wach Nyasaye. Nyasaye mnomiyo bed jaka korwa. Nyasaye mnomiyo umna hinya jatenda Peter Moda Chienga, mano wuora morita nyaka sani e nyime Njili, mano wuod Kagan e piny Homa Bay. Nyasaye mnomiyo umna Bishop Leonard Odongo, mano wuod Gimakala kantiere piny Kibera. Ruoth mnomiyo umna, Ruoth mnomiyo medu ndalo. Moloto umna osiepna Mathus Mondo Waga kachiel gi Vincenzi kagintiere Dandora Sharp Corner. Ruoth mondo umna osiepna Mathus William Oteng kachiel gi Zainabu maja ode, mano wuod Asembo. Ruoth mondo umwa hinya kachiel kod George Modu Yoma. Ruoth mondo umwa hinya mondo ane teko kachiel kod ng'wono mar Nyasaye. Ruoth mondo umna hinya ja oda malura hinya mar wakananga kabiro ka iluongo ni Josephine Manyara Sumbi, mano min Naomi. Ruoth mondo umya hinya kinde wane loch kod ng'wono mar Nyasaye. Moloyo Ruoth mondo umna minwa Nyalego kachiel kod Oganyo Maura kagintiere piny Ugunja. To moloyo ahinya familia mar Owadho mano nerana mawuok Komenya Rabar. Ruoth mondo umu samo ywago dhako Plesta manyonindo. Wan kod wekuyo kanachiel ka Ruoth oloso thuolo wabiro rado. Aonge mang'eny joadeno mag lolwe namba na wami inyalo yuda kodo sasa midwara available. Namba na en 0711 79 50 46. Machielo en 0735 43 67 66. Mano mar Airtel. Sasa migoya ibro yuda mondo mi warad mondo mi wawuo. Kaka mano Ruoth mondo umna studio mar lolwe okete international mondo dhano duto oyud konyro kokalo kuom wachne. Ruoth mondo gwedhwa ahinya. Shalom. Olimo ya usiepayu